Maintie jara Malolwe TV en otieno maber. Maintie chieng' mar kuku mar wach kod en Jeff Lomba. Kachiel sani dige chemorango gino weche mag yiero mabende sani eri koro kayo machiegni tich ang'wen mar jomoko wantiere ng'iri. Kata kamano ero maendi en wach mapod warango e yo mapek miwuoro. Arwaki machiegni. Mwalimu arwaki studio. Kamano Jeff kuom Waka studio kaka wuono kendo. Mosoga. Noganda luo kamoro ma utie. Ang'e ni chunyu moko matek. Tadwa na paro ni Nyasaye okwe joge. Pero kama na mwalimu. Mwalimu yiero wadhi chieng' tich ang'wen. Yiero idhi chieng' tich ang'wen. Yes. Un bende uikoro ni yiero chieng' tich ang'wen. Wan ok waikore ni yiero nikech wang'e ni yiero. Onge nade to IEBC owacho ni entie 26. Gima illegal e Kenya ka kotere court. Yes. To court nullify. To gima court nullify mowacho ni null and void. Mano gima onge mane ok otimore. Ok nyal ti kode kamoro ka gin kalatese manondike tiwita wita. Omiyo yiero madhi timore Kenya ka Thursday mano yiero mana null and void. Mano tich Jubilee magidhi timo go tim gimoro. To bende nyaka wang'e ni kijatelo. Yes. Tipogo piny. Pinyno nyaka bitami rito. Gima biro timore gi Kenya ka kadhi nyime en ni Uhuru yaneno ka pogo piny. Obiro poge mobed gi piny ariyo. Kosebedo gariyo, to kaka wuoth medo dhi nyime kwa chomo 2022, modongo nus neno be dhi pogore. Nikech en gimong'eyo en telo mapogo piny. Gima dhi timore en ni oganda mar jolang oganda mar Kikuyu dhi barore. Kendo dhi barore e yo mayot e sama chon. Jakikuyu moro dhi wuok to wacho ni en owuon odwa chung' president. Kosewacho kamano, to oganda no kaka ing'egi gibiro luwe. Nikech mane wuogi. To Uhuru to dhi dong' gi Ruto. Kendo dhi support Ruto. To ng'ama osewe loch, en ng'ama koro winje onge. Ni neno ka Moi nowe loch ka higa 2002. Bang'e no yawuote ka norem teo gi ng'ama nodhi buge kata chiel. Nikech koro ng'ama winje onge. Kibaki ka nowe loch ka en bende ka nosewe loch to koro ng'ama winje onge. Joma nodwa ni mondo yier ne ok oyier. Uhuru be chieng' mowe loch ni ng'ama biro winje onge. Koro kata dong' koni an luwo bang' Ruto konya luwe ng'ama biro luwe. E nus gino gidhi pogore kendo nyaiare. Awinjo ka iwacho ni jatend piny owacho wana Migosi Kenyatta pogo piny. Ok ang'eyo ni opoge nyadiriyo. Opoge nade? Yo mane motiyo godo mondo mi opoge? Kidwa pogo piny e yo mayot, to kel weche machwanyo bath piny konchiel to moro bath piny komachielo. Tadwa nanyisi ni pogo piny no ne josiasa ma ok jotelo mabeyo en gima ber kodgi kabisa. Nikech sami pogo piny ikelo sigu e kind bath piny konchiel gi komachielo. Kikelo sigu machalo kamano, koro ji ok gochi ni gigoni kura. Gigocho ni gigo kura mondo jasik gichak kik yud loch. Kama wasechope ni nyalo neno ka sani Raila Odinga wacho ni en owe yiero ni ok odhiye. To kineno ka Jubilee odhi e campaign, to ok gi campaign kuom ji auchiel ma gidongo ka. Gi campaign kuom Raila Odinga. Raila Odinga ma giluongo nyinge, ema giwacho wachne, ema giyanyo, ema gikwedo. To eto osewacho ni ok ochung' ok odwar ni mondo odhi oyiere. Nikech en ema giseketho nyinge moromo, ma kiwacho ne jobathe kocha, to kodi kare wadwa gone ng'ani kura mondo kik Raila cha donji. Ok gidhi gochine ni gihere. Gigocho ni nosekethne gi nying Raila ma koro gineno mana ni Raila ni kare en mana jachiel. Koro wadwa go kura mondo kik obed jatelo. Mae wach matimore kae. Pero kwa na mwalimu to nyisami awinjo ka iwacho ni yiero onge. IEBC to wacho ni yiero ni eri bibeti. Ok ang'eyo ni un kod mkakati mane kata un kod paro mane mar chung' udwa ni mondo mi uchung yiero ni eri koro dhi boycott wach mane ni owe wan to koro wadhi gi jowa kik ugochi koso udhi tiyo gi yo mane. Wacho ni yiero onge ok en wacho ni wadhi ketho yiero. Gimoro amora midhi tim ni en yiero en gima illegal. Chak mokwongo ni IEBC Act. Chik moketo IEBC e kom. Section 5 subsection 1
wacho ni the commission shall consist of a chairman and 6 commissioners. Shall tiende ni biro bedo gi jakom gi commissioners mamoko auchiel. Sama wawuoye ni en gi chairman gi commissioners mamoko 5. Tiende ni wadwa dhi timo yiero ni gi gimoro ma illegal miluongo ni IEBC. Mar ariyo, jo IEBC owuon koriwore gi chairman osewacho ni IEBC masani wantiego ni ok nyal timo free and fair elections. Kowuok wadhi e court, wadhi donjo ne ji ariyo. Wadhi donjo ne IEBC kendo wadhi donjo ne Jubilee. To IEBC mwadhi donjo ne ni ok otimo free and fair election ni. No osewacho ni election no ok free and fair. Gin gidhi defend kar gino e court nango. To gin ema gisewuok oko ma giwuoyo. Nikech Jubilee to wedhigo, gin giyie gima gidwa yie. To gitamore gima gidwa tamore. Ka akombi owuok mane ni e chuny IEBC ter, mowacho weche mane owacho kate. Ka Chebukati owuok, jakom IEBC mowacho weche mosewacho kate. Chilo babacho ni kare ane ema ketho gini wabed bathe. Kare ng'ama odong'rie gini. Ka rech owuok e pi to koni ni awuok e pi kata aneno ka nyang' tuo iye kanyo. Ng'e ni nyang' no tuo. Onge ng'ama nyalo wuoyo kuom IEBC ka ok owuok e IEBC iye. Weche ma jo Jubilee, jo siasa ma jo Jubilee wacho ka koni gi kocha cha. Gin weche ma kata gidhi mane court ok nya yie kodgi nikech gima ging'eyo IEBC onge. According to court, IEBC onego bed body ma independent, matimo gige ne kende, mong'e gige ne kende. Jok mawuok wuoyo ne gi jogi badhore. Omiyo gima timore sani IEBC ma wan go sani ok nyal tero yiero ni kama ne Supreme Court wacho ni mondo tero. To koro dwani mondo mi otim nang'o? Ageyo ni Akombe nowacho ni kaka sani IEBC nitiere to ginyal timo maber. Maendi nowacho bende ne ochako sir lwedo kod jakom adieri kano chung' nyiso oganda duto ni kaka gintie sani to mondo mi promise oganda yiero maber ma inyalo tim maler maonge kod chochni moro amora to tek. Maendi koro nyiso ni kare oganda ka chairman Jakombe moseywa kamano. Mano chalo ni wuon ot samoro ywak ne ni chiemo koro onge oni. Koro oganda onego otim nang'o? Wan kaka onego watim, warit gik ma jakom dhi wacho tarik 25. Kosewacho kamano, to wabro yudo yo mwadhi go mbele. To kata mano pod obedo ni onge, ni warito ni mondo piny odhi kaka dhini. Yiero mokwongo cha, ne watimo ka onge koko, ka onge complain. Tema ne koto odhi oyudo ni machacha yiero manal and void. Yiero motime tok chik moko nyal tiyo. To mama koro kata pok wadhiye, to joma ni e osenyiso wa ni yiero ni dhi bedo tok chik. Ang'o momiyo pod wan gi luoro mang'eny kama? Gima nyaka wang'e ni katiba wacho ni yiero nyaka tim ma free, ma fair, ma credible. Tiende ni time momi ng'ato ka ng'ato thuolo mondo go kura. Ka tichak itime momi ng'ato ka ng'ato thuolo mondo chung, mondo yiere, mondo kik timne ubaguzi moro amora. To nyaka bed no nenore no time kamano. Makata in kigo kura. Tineno ka kuchi no wuotho koa kama ni goye, ikwane kodhi e constituency, ikwane mochop Bomas, makwane mikone kuja jata ng'eni chou, agone Raila kaneno komede kacha. Mane yiero makatiba wuoyo. To sama ne Supreme Court wacho ni yiero nyaka dhi tim kuom ndalo 60 mabiro. Gibe ne giluwo mana chik mar katiba. To sama ne giluwo chik mar katiba, e chunygi ne gin gi geno ni IEBC pod nie condition moro monyalo timo yiero ma free and fair. To kaluwore gi weche ma koro wuok sani, ang'eyo ni kata Supreme Court be nyaka be lok pachgi e wach mane giwacho no. IEBC samwa bedo go ni nyaka ikre, nyaka dog lose, ma weche mane wa complain ka gidhi gikete wang'e eka do tim yiero ma free and fair. Erokamano ahinya mwalimu. Wabro duogo e thuolo mar ariyo kwa wabro dhi nyime achiel kachiel kendo wabro rango ni to en paro mane ma uparo ni Migosi Raila Amolo Odinga bro wacho tarik 25 kaeto wabro fwenyo ni to kadipo ni ochor yiero to ni mondo chore nyaka thuolo machalo nade. Maendi en
jere Malolo TV ma indi en chero mar kuku mar wach ka bene antire kod jal molonyo weche weche mag siasa man mwalimu Odeyo Wedi kane wadhi yuto ne wadhi achiel kachiel kwarango ikruok ne mar IEBC. Mwalimu achaka ruoth studio. Erokamano Jeff Kowruok kaka mondo awuogo ganda luo. Erokamano nyane wacho na thuolo mokwongo kocha chane ni okudhi tamuru di yiero ne udhi tiyo kod agongo. Waseneno ka nitiere training sessions mosebedo kadhi nyime mag jok ma IEBC okawo kaka class margi to moloyo gwenge mag Luo Nyanza mondo mi ging'e ni to gin tich machalo nade ma gidhi timo tarik 26. Moko kuom gi kuma gidhi tiegruok machalo kama gieki osemonjegi kendo osegogi moloyo gwenge mag Luo Nyanza. Maendi iwache nang'o? Maendi dong' bende nenore kaka achiel kuom thiro chenro noero mar yiero. Ing'eyo ni jopiny kosenyisgi ni uwinjo tarik 26 onge yiero. Gin ging'e ni en tichgi mondo gi make sure ni yiero onge. Ging'e ni en tichgi mondo giketh yiero mantimo ni yiero bed maonge. Onego bed ni giwinjo IEBC koso giwinjo gima jasiasa wacho. Nikech IEBC ema nigi mandate mar wadhi e yiero chieng' makama. Luwore ni gin jolup ng'a. Ka gin jolup IEBC to gibiro winjo IEBC. Ka gin jolup josiasa gibiro luwo josiasa. To josiasa go bende ok onyisogi ni giwuogi gidhi giketh training kata gidhi giketh yiero. Jasiasa no wacho ni en owuon kik ng'ato dhi thag jo IEBC kata dhi thag joma timo yiero. To gimong'eyo ni yiero onge. Yiero onge ni ei chik iwacho ni null and void. Koro kata gidhi giketh pesa ma ji go ombulu to ombulu no chal kanono yiero onge. Ing'eyo ni sani weche mwawinjo thothgi ae Duond Jubilee. Nikech kaka ng'e samwa neno ni onge body moro amora Kenya ka moundi ma inyalo wacho ni independent. Independent ine ni ng'at matiyo kende maonge kuma chik moro ane. Onge kata achiel ka sani. Sirikal matiyo masani ema chikogi. Kinono kaka ne yiero IEBC ni yudo ni joma nobedo namba 1 e interview onge manokawo kata achiel. Ni kawo joma kia namba 9, namba 5, namba 3. Jogi ng'e ni kokawgi to mokwongo okonygi. Ng'ama okonyogi ni ema gidwa ni giwinj wachgi. Sirikal matiyo bila mango Kenya ka nyalo buogo ji e yore te. Inyalo buogi gi tho, inyalo buogi gi riembo tich, inyalo buogi gi nibro mingi moro maber koro wacha. Magi te koriw emomiyo bodies gi te onge ma independent. Achiel kende maneno ka temore kabisa miluongo ni JSC, Judicial Service Commission. Ene maneno kutiyo ka okomany ni ng'ato chike. Taparo nikech be kabendi jomoting'o ok gin joma yot kendo gin joma chik nowacho ni yier ng'ato achiel mwaka ok sirikal oyiero thothgi. Erokamano nya mwalimu. Awinjo kaka nodhi yot wacho ni urito gima migosi Odenyo biro wacho tarik 25. Mano ero en Wednesday. Kaka jok mabende nitiere NASA kata joma chiegni kod paro ma NASA golo, iparo ni en wach machalo nade ma migosi Odinga biro nyiso ka? En wach mineno koketo ji rito. Jatelo maber kendo mariek kano wach moro buombe ma ji rito gi siso gi liyo kendo miyo ji wuotho ka chikore. Mane ber telo. To ka in ng'at ma weche ne nie pap te ji oseng'ete chieng' mokwongo, pango ni gik moko yot. To gima Raila Odinga biro wacho, ok anyalo wacho ka. Kane iwache ka en owuon di nosewache. Nyaka obed gima ok wachi sani. Irito chieng'o no ema obiro bedo gi. Dongine no ko Uhuru Kenyatta be no kaso waka ni walos chik piyo ma gik moko koro itira gi ng'wech. To kose los chik koro mondo keti koki otamore. Nikech nitie kama rito kodwa gi chik neno. Ni kotimore kama takete koka mondo chik ni oti. Mano mibadhi mok telnego piny. Omiyo Jatend Uhuru Kenyatta to en makosa kabisa kuom Kenya. To maybe mana options matin minyalo paro e achiel kuom weche manyalo wacho samoro kata gi weche adek moparo ni onyalo wacho gin magi. Ka gin weche adek monyalo wacho tasemiyo achiel mano dong' koro asegolo paka iyo. Gima timore ka Raila Odinga dhi miyowa gimomiyo paro. Gimomiyo ng'eyo ni yiero onge. Osewe unu par to aneno ka pod udugu penjo. Koro treita chieng'o no biro nyisu wuoth mwadwa luwo ka kwadhi mbele. To gimung'e ni ok wadhi yie mondo Uhuru obed president wa ka dhi mbele. Koro kata dhi wacho ni chakre tarik 27 wan gi kenjwa mayorwa ma wane
gogendini moyie ratiro, moyie demokrasi, moyie fair play, to mane mwaburo luwo. Okudhi yie nade, udhi tiyo gi chik mane mar tamruok yie mondo mi Uhuru kik bed president. To gidhi yiero to iwinjo ko Uhuru wuon oseketho chike te mane Kenya ka. Wan te chuno wanang'o ni mondo waluw chik moro amora. Jopiny ema loso chike. To ka ochopo kama koro gidwa ni mondo chik mane giloso ok gidwa tiyogo, to miyo gi thuolo mar loso chik machielo kata ketho chikno kaka jopiny, ok kaka ini ng'ata achiel. Ng'ata achiel to kwabi yiene ketho chik kata jomoko matin. To ka majority manoloso chik oyie ni chikno koro ok gidwar, en ratiro margi mondo gilok chikno obed chik machielo. Mane wach mantie. Rokana Nyamwalimu, ina jakom mar weche mag twak kata dialogue e gweng' mag Luo Nyanza. Sani ere na ka jotelo mopogore opogore wach ni mondo Migosi Odinga kod Migosi Kenyatta obed piny mondo owuo. Pope Francis bende ne ogolo dhoge ni olemnego piny mar Kenya gima duong' odwa ni mondo mi otim en dialogue. Uparo ni wach mar dialogue ni riang'o miyo waringo wawe to dong' ene kama odong' maber manyalo konyo. Wan ok waringo wawe dialogue. Ng'ama ringo dialogue en Uhuru Kenyatta. Nikech Uhuru Kenyatta oseikore ni odwa ni yiero nyaka tim tarik 26 moko leo. Be kisesomo history nyaka chieng' mane Supreme Court no owuoye nyaka kawuono. Yes. Nyisi ni Uhuru dwaro ni mondo yiero ni otime gi joma ncho time tarik 8 dwe mar 8 ma ok oloki. To en kama nikech koloki to duoko ge manosedhi othedho ka koro ok bitiyo. Kech duoko ka nolos ne ji 8 mokwongo manoket ka. Ka jogi onge yiero to duoko gi ok bitiyo. Nyiso ni temo wacho ni sani be nitie duoko moseketi. Sani atemo nyisi kaka oganda olimo mbulu. Ni duoko manothedh ka nitie. Kato nitiere duoko kendo ma en go moting'o ji 2 kende, oting'o Raila Odinga gi Uhuru Kenyatta. Magi duoko manothedh ni kipo ni moro cha okalo kata okethore koro ji dhi runoff, to runoff dhi bedo ji 2 kende, Raila Odinga gi Uhuru Kenyatta. Koro gin gi duoko 2 mane gisethedho chuth. Ochalo nyathi ma dhi timo penj mane osekwalo penj. Koro ok odwa nokel penj machielo, dwaro mana mane osekwalo chama nyaka kelni. Duoko mar ji 8 ka kata ji 2 kende ma odwaro, mane yiero kende ma giyie. Yiero moro amora midwa tim bang'e mitime nomination manyien mikelo jo manyien. Yes. Ma koro duoko gi gionge go ok ginyal dwaro. E gima timore kani. Emomiyo gidagi ni yiero nyaka tim mane ndalo 60 gi ndalo 60 gi ok lok candidates. To kolok candidates to gidhi bedo ni koro duoko gi ka ok nyal tiyo. To ng'e maber ni ok ginyal yombo ka gionge gi duoko mothedhi. Mane emomiyo kaka wadhi ni to wadhi marach e Kenya kaka wuo. Rokana Nyamwalimu, udhi nyime kod ng'anyo maendi to dhi kelo duoko machal nade. Ere lemo mane modhi nyago? Ng'anyo wani emomiyo iwinjo koro pok duwe. Ng'anyo wani emiwinjo kogendini moko. Dine waketa kwe nikech gima ok ing'eyo jopinje ma ok ogendi. Yes. Dwaro kwe Kenya kabisa. To ok gidwar ratiro. Gin kata kwe no biro no osiembunde wiwa to waketo kwe. To bera gin kwe ma gidwaro mondo endni gidhi nyime mondo jopinje gi modak e Kenya ka obed safe. To gidwar ratiro maro kaka jo Kenya, mano to komako gi. Wan ema omakowa ni to ma wan gi kwe ni ratiro marwa be nitie. Pogo mwandu Kenya maromre be nitie. In ka koro wan gi Kenya ma nyaka ne chak wach yiero ni. Onge ng'ama wuoyo gik maricho madhi nyime kata bed nasas ni strike ng'ama wuoyo nyaka samwa bedo okani. Chakre dwe mar 6 kuma nosome budget nyaka sani. County governments poko me pesa monego bed ni girango. Yeah. To sirikal to lenga. Ibani county government gibe jogi ni gadieri ni gidwa ni mondo gidhi nyime. Ok gidwar. Gin gima gidwaro en loch mondo gitigo e loso mwandu gi finyo jo Kenya modong. Mwalimu wachi ni mogik ka oganda ikore ni yiero mabende ramo ni onge to IEBC to wacho ni nitie tarik 26. Wach minyalo wegi go. Ne oganda maluo kamora mora ma utie. Nyasaye manyakalaga mano wuotho gi jo Israel osemiyo wajatelo. Gima duong' ni wachiki to awinyi to wacho nang'o. To kose wacho gimoro to wadonj kode e wachne no mondo wambe wariemb kwa dhigo nyime. Mane momi ikelo jotelo. Okel jotelo mondo tinwa tikelo gi mondo giti kodwa. Okel gi mondo watim wachgi tikelo gi mondo ging'adnwa rieko kaka wadhi nyime. Sama wasechope ni wasewinjo kaka jotelo wuoyo gisewacho ni
yiero onge, koro gima chando chunywa onge. Gisewacho ni wawe thagore gi IEBC kata joma dwaro kura. Wawegi aweya. To wach mantie mabiro tero wa mbele, wabiro winjo tarik 25. Erokamano ahinya Mwalimu Odoyo Wedi, agoni erokamano kuom kawo thuolo mari mar chopo achiel kachiel e TV mar Lolwe. An Jesco Lomba kawrito masani kawuok e chenro mar Kukumawacho. Erokamano.